En odhiambo makare nyakoro mga juang mara de chendo ni marati odhiambo machien Jumapil sa achiel ma midhiambo chendo ni enratid ng'eyo ka enratid nyakoro mga juang wantiere gi kidienje ariyo mokwongo waiko ni wechego manyien koting'o koda ka ikruok mabende dhi mbele kotendre gi nyasi mar jamhuri mabende igiko yangi odiochieng'no makinya kama bende oganda Jo-Kenya ikore e yo makare mar yango chieng'no. Kumachielo bende nyakoro mga juang jatend piny Kenya William Ruto odhi e alwora mar God Kenya kuma bende medo go mbaka ahinya kotenre gi kaka ponono ne oganda Jo-Kenya dwara apis mar jakwed sirikal kata makwedo sirikal kata oyo kumano mane madhi bedo twak mag odhiambo makawuono nyakoro mga juang ka bende VOJ resources are used properly. These things have a lot of interest in it. Will follow and seek. MCAs mamigori dwaro ni weg kembe makunyo mula oketo kumba mag thieth ne jokuny mula e kaunti no. Ramogi wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno mabende loko na weche gi machiegni Lydia Okeyo kabeni nyabedo thuolo matudri kodwa nyiswa pachi anya kotendre gi mago mwaikoni odhiambo makawuono e chendo ni maratil kabende hariyo adek auchiel nono na namba marot machoka bende wantiere mbui Ramogi TV ainya to Facebook live nyiswa pachi kaito be wantiere kanyo Twitter gi YouTube nyalo weche gi achiel kachiel machiegni chendo ni ibed kodwa are chakruok nyaka giko. Jatend piny Kenya William Ruto osiro dwaro mar chuga pisi ma jatend kweth makwedo piny owacho. Ruto wacho ni tij kwedo piny owacho winjore otime yo makare ma onge ang'enge kod ketho mwandu. Nolose limbe mare e kaunti ma Nyandarua. Elimbe mare skund primar Mawanjohi, Kipiriri, e kaunti ma Nyandarua. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni dwaro bedo kod apis jatend kweth no mano makwedo piny owacho ni kare wira ni ma biro miyo piny owacho chop singo mage ne oganda Jo-Kenya kaka winjore. Our friends in the people of Kenya. Ruto wacho ni piny owacho mare the opposition to be empowered so that they can ensure that public resources are used properly, are used appropriately, so that we can run an accountable administration to the Republic of Kenya. Ruto kwa jodak malwora mar God Kenya mondo mi obed kod rok makare kendo gidonje piny owacho mare wira ni en kod chendo makare mar medo kelo dongruok e kaunti ma Nyandarua. The people of Kenya have spoken loudly against the politics of ethnicity, and they have instructed us as leaders to work together and to bring the people of Kenya together so that united we can forge into the future and ensure that we have a nation that leaves nobody behind. Ruto singo bero mwandu mag puothe maya gwenge ma Nyandarua kendo losa alwora makare matimo hala e kaunti no. The single most important asset we have as a nation is the asset of our human capital. Ndio tuweze kuendesha maendeleo yetu ya kujenga barabara, ya kufanya investment ya agro-processing, value addition ile mmenieleza, mambo ya masomo, kujenga university, kupitia kwa pesa ambazo ni zetu kama wa Kenya, sio ile tumekopa kutoka na milioni 400 kulipa kwa msingi thabiti. Ruto singo chwalo gedo mag ute maningo gine piny mana kako osebedo kotimo e moko kuom counties mapachoka kaka yor bero ngima jodak ma county ma Nyandarua. Ramogi kaka na nyisi mane mbaka bende VOJ dhi goyo gi wende kotendre gi apisno mano mar jalo kara mar kweth makwedo piny owacho en twak ma okidwa bayo mekete mana ka Ramogi TV obiro mana thuolo machuok bang' weche gi manyien. Kwa dhi mbele ne jatend migawo ma chenro mag tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo koro yango ni sirikal jatend piny Kenya William Ruto biro chimo ratiro kod dongruok maonge thuolo mar siasa. Owalo wacho ni Jo-Kenya nitiere kod midhiero mathoth ma sirikal
sirkal onego okony loyo. Ka omedo ni kata luora mar Luo Nyanza bende ni kod dwaro mathoth. Walo mane olose kanisa mar AIC Arena e Kisumu wacho ni tend Ruto biro bero sekta malupo, pur mar niang', ochele kod mamoko eneno ni oganda ma Nyanza oyudo lokruok. Seche go bende mane seneta ma Kisumu Fred Outa to noyango ni gionge kod sigu moro amora kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kata odoko ne gisiro telo mar William Ruto. As Kenya Kwanza government, the only politics that we are going to do is politics of development, politics of the economy, politics of responding to the challenges facing the common mwananchi. So we will be engaging the people of this region to discuss issues of the sugarcane sector, to discuss issues of fishing, discuss issues of rice, issues pertaining to roads, water, electricity, tourism along the Lake Region circuit, the Lake Region Ring Road, agro-processing industries, and all other development issues that will ensure that we respond to the fundamental challenges facing the people. This team here is not ready to indulge in pettiness. We are here to engage the government of the day, dialogue with them with all the projects that we need from this area. We do not want to involve or abuse Baba in any way. We will respect him as Baba. But we also want to engage him so that we can work together to develop this region. Ramogi jatenda piny Kenya William Ruto oyore romo malalruok ewi yore mag jiwo loch nyambaga manyaka sigi podogo manata thuolo mana machuoko asechegi endi kendo bende ochiwo thuolo e karbago tuke ma Nyayo Stadium. Romo ma kawuono ni endi nen mana mar keto oganda e wiko gi kalore kod lony ma gichano keto mar neno ni gimiluongo ni tiyo kod gik machalo kaka yudo tije ne ojende kachiel kod keto moko kuom migepe mag piny owacho gik ne oganda e yono mayot kendo bende loso lwasi e tiyo e yono manyasani obedo gino momi pek e kit romo maketo kod mane moko kuom gik ma jatend piny olose en keto lwasi makare mar neno ni gik makoro nyalo dhi kod mbui kendo bende chiwo thuolo ne moko kuom kuonde mag tiegruok mag piny owacho to kod mag ji giwegi kachiel kod yot e tudruok maka kod kacha. Bendo luwo ni nitiere moko kuom chirni kachiel kod mwandu ma piny owacho koro temo kete maino mondo mi sidhi omiyo ka oganda ne kod dwaro mondo mi koro oyudgi yono makare kendo mayot ahinya to keto rang'iny kachiel kod longo lwasi margi obed mano mamia ahinya kendo makare. E kinde loso mare jatend piny William Ruto mane oten kod jatend migao mar tudruok manyasani yudo walo mane ochopo kaendi motelo romo mane bedo godo e gwenge ma Kisumu gitielo ni koro gin kod lai malongo mong'ith magibiro dhi keto ne jopiny mondo mi obed godo kod ng'eyo matut ahinya kendo kik gibed kod midhiero moro amora e kinde ma gichwalo kata gimanyo moko kuom tije mag piny owacho kata dholiech services michiwo kod piny owacho ma pacho ka kendo giketo e ler ni owinjo bed ni koro jo Kenya oikre mar bedo kod chuny mayom kachiel kod it mar winjo gi ng'eyo mathoth motenore kod manyo tije kachiel kod gigo motenore kod ratich oganda kendo bende ng'iyo ni longo lwasi mar ochumi ma pacho ka e manyo chirni ma oko kendo bende keto mwandu mago mawuok e bad migepe machalo kaka mago mag pur weche motenore kod kata mana kit kaka inyalo long lupo ma pacho ka kendo mwandu mawuokie nam machalo kaka rech gini inyalo ti kod ngadho moko manyasani mondo mi koro mwandu maket kod magi medi e nyinyo moko mondo mi koro chak ywayo moko kuom jong'iew mawuok e pinje ma oko. Chenro maket kod mani gero ni mathoth biro dhi keta yanga e chieng'no kochopo kanyo makiny nyasi mobagi mar Jamhuri Day madhi timore Nyayo Stadium. Lydia mana ma wiye kamano kawachano ni kit lipot maket kod mani biro ni Ramogi TV thuolo machoko aseche giendi kidienje mano mabiro mbele kanyo endo. Lydia Migao mar arita kwe Raymond Molo notimo limbe
As it is, we are 100% satisfied. We are ready, and we are looking forward to having Kenyans from all walks of life. President William Ruto. We have a number of invited guests, ambassadors, dignitaries, senior government officials, and members of the public from across the length and breadth of the country. In terms of security, we have adequate preparations, and we are working very closely with the security personnel. So Kenyans should not be worried about their security for those who will be coming into the stadium as part of the celebrations and across the country. Nyakanya koromoga juang mago gin ikruoge mabende dhi mbele kotendo gi nyasi no makiny ne bed kanyo ya kalap manyayo kendo Ramogi TV wasingo ni wabro kelo ni nyasi na achiel kachiel omiyo kete mana kera Ramogi TV. Kwa dhi mbele gi weche manyien, kweth moro mong'ere kaka Leta Usawa Kenya koro muoch kod dwaro maloko chike mapacho kaka koro gidwaro ni leo ma jatend piny oluore dhoudi duto mapacho ka kendo jatend piny otimana higni 5 kende. Kokale oboke margi, Leta Usawa Kenya oyango kidienje mag chike mabende gigeto kod lokruok magikone biro kelo ber ne oganda jo Kenya. George Bati mioler. In order to amend the Constitution of Kenya 2010, the 4 sequential steps as pronounced by the 2 superior courts below are not necessary. Weche aboro nyaka ne doho mamalo mogik witoko dwaro mar loko pend chike mathurka kokale lipot mar BBI. Kweth moro ma idendo ni Leta Usawa Kenya koro wuok ka giwacho ni mondo piny Kenya ochop lek mage mag dongruok. Pend chike mathurka nyaka loki. Kokale oboke mochwoyo kogno kod jotend Leta Usawa Kenya Magare Gikenyi kod Milton Nyakundi. Kweth no ndiko ne duol ma ochung' ne yiero kod kewe pacho ka IEBC ka gidwaro mondo migi thuolo mar chako choko sei kowuok kuom oganda mar loko chike kaluwore kod kidieny mar 257 mar pend chike mathurka. E oboke gino giyango gik ma gikoni koponi oloki to konde duto mag piny Kenya biro bedo kod dongruok marom kendo monywando gendini duto ma pachoka. Kaluwore kod ng'ur ma piny mosebedo wi kwan mag dhoudi mawilore e kom mamalo mar telo ma pachoka ma en kom jatend piny Kenya. Kweth mar Leta Usawa Kenya koro dwaro mondo lok chike mabiro keto chik manyien mar neno ni komno oluorore kind dhoudi duto ma pachoka. Gidwaro bende ni kopogore kod ombulu mowuok kuom jopiny, nitie jogo ombulu mamoko moyiedhi ma ochung' ne gwenge 47 ma gin counties ma pachoka mayango jaloch e kom jatend piny ma idendo ni electoral colleges kaka timore e piny mar Amerika. Leta Usawa Kenya bende dwaro ni ombulu mar yiero jatend piny Kenya otim odiechieng' mopogore kod ombulu mag yiero jotelo e kombe mamoko mathurka. Kweth no dwaro ni mondo tim lokruok mabiro neno ni jatend piny Kenya otiyo mana kuom higni 5 kende kasto weyo ne ng'at machielo. Gidwaro bende mondo kinde ma iwinjo e ng'ur e wi duoko mar ombuch jatend piny medi kowuok ndalo 14 nyaka ndalo 30 kaka yo mar chiwo thuolo ne doho nono makare neno mopedhi e nyimgi e wi duoko mar ombulu mar jatend piny kendo bende ket maler kaka doho winjore owinj buche motenore kod yiero kochakore doho matike doho mamalo mogik. Kopogore kod kom jatend piny, kweth mar Leta Usawa Kenya bende dwaro mondo lok chike kendo kel chik manyien mabiro neno ni ochuog kom mar Prime Minister, jolupne kod jatend kweth maketo piny owacho tesre. Gidwaro bende mondo lok kidieny mar 83 mar chike mayango kaka indiko jogo ombulu e pend chik masani. E wi omenda mag dongruok, kweth no dwaro mondo med omenda madhine piny owacho mag counties kowuok atamalo 15 nyaka atamalo 35. Bende gidwaro mondo jiw omenda mag dongruok kuonde chung' od bura CDF kendo chugo agulu manyien mar omenda mag dongruok mag wards ma idendo ni Ward Development Fund. Gikoni owinjore lok kidieny mar 177 mag chike masani kendo ket chike manyien ahinya e kar MCS mogwel. Gikoni gidwaro mondo lok chike mabiro neno ni lemo mag jotend migepe kod jogoro mongirore opogi e yo marom ne dhoudi mathurka ma ok dhoudi manok ema idewo e pok mag lemogo. E lokruok ma Leta Usawa Kenya dhiro, gidwaro mondo oket piny Kenya yud loch higni 59 mokalo. Kweth mar Kenya Kwanza madwaro loko pend chik mapachoka mondo sumparo e yo mane otagodo BBI e kinde mokalo ka wacho ni jopiny bende nyaka ikaw pachgi e chenro matemo loko katiba. Nowuoyo nyasi malamo e kanisa mar Christ Glory Center mantiere Barolengo e sub-county ma Lego Usonga e county no Siaya. Mambo ya katiba naongeza kwamba katiba ambayo inabadilishwa kupitia bunge moja kwa moja bila kuja kwa wananchi kwanza ni hatari kabisa. Unajua BBI ilienda kwa kila mtu na hawa walisema ya kwamba BBI haikuwa na msingi. Sasa wamerudi kwa njia tofauti
na wanapeleka kwa bunge bila kusikizana na wananchi kwa jumla. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba kama ni kweli mnataka kurekebisha sehemu zingine za katiba, tafadhali tupitie wananchi kwanza. Wananchi wakikubali, sisi tutakuwa na mjadala, tutaongea pamoja kama Wakenya, alafu bunge itapitisha. Lakini hii mambo ya kwenda bunge moja kwa moja ndiyo imeleta matatizo mingi sana katika Kenya hii. Kwangyo mago mag somo nyakora mga juang jopuonje mapoko ndeki kod duol mandiko jopuonje pacho ka TSC ni kod matine jumachiel kende mondo migior barupegi mag manyo tich. Mabang duol nolando thuolo ne jopuonje 35,000 e skunde mag sekondar primar kod sekondar madundo kata junior secondary. Reporter mara Judith Omondi miwaler. Duol mandiko jopuonje pacho ka TSC dhindiko jopuonje marom 35,000, 500 kod 50 dwe ni kaka yo mar dino bugni mar jopuonj ahinya to e kinde ma ichako e sekondar madundo e pacho kae. Jopuonj mag sekondar ma indiko e yo mongirore omi thuolo 9,000, ka mago mag primar ma idhindike e yo maongirore to gin 1,000. Bende thuolo marom 21,500 kod 50 omi jopuonj mabiro yudo tiegruok e kinde magikonyo e skunde mag junior secondary, ka mago mabiro konyo e skunde mag primar to omi thuolo 4,000. Mondo mi yud thuolo mar puonjo e skunde sekondar, nyaka ibed japuonj ma japiny Kenya, nyaka ibed gi rang'iny mar somo mar diploma ka dhi nyime, ka bende nyaka ibed ng'at mane oyudo grade mar C+, kendo bende ni kod C+ e somo ariyo ma igombo puonjo. Ka mogik, to en ni nyaka ibed japuonj ma ondikore kod duol mandiko jopuonji e pacho kae. Jopuonje mag primar bende idwaro mondo obed jo Kenya, gibed kod otese mag P1, ka bende nyaka gibed ni gin kod namba manyiso ni gin jokanyo mag TSC. Funga! Jopuonj ma ibiro ndik kuom thuolo mar higa achiel mar konyo e skunde mag sekondar kod primar nyaka bed jopuonj mapok ne ondik kod duol mandiko jopuonj TSC e kinde ma okalo. Ka bende idwaro gi kod kad mar okumba mar thieth mabiro konyogi ka giyudo masira e kar tich. Jopuonj mabiro konyo e skunde primar ibiro chul Sh15,000, ka mago mabiro konyo e skunde sekondar madundo to ibiro mi Sh20,000. Karibu pana PS. Ndiko mar jopuonje gi biro bang' piny owacho mar William Ruto singo mar ndiko jopuonj marom 30,000. 30,000 teachers will be hired by January so that they can help us deliver on the most important component of preparing citizens of this country, that is education. Jopuonj ni kod nyaka tarik 16 mar dweni mondo mi gior kwayo mag-gi e yor mbui. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora mugenda ka 21 bang' sa achiel ma midhiambo chendo en ratile. Kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. Bende kamano kuom ote mage neno kanyo ka Pastor Omondi otiche mar gemo nyore. Nyisa kanyo ni en hoikore yo makare kendo neno Ramogi TV. Kata kamano hoikore winjo twak mar jatend piny Kenya William Ruto nyasi makiny. Mano nyasi mar Jamhuri. Elias Otieno wuod Kindu Bay wacho kanyo ni neno malera ahinya ka entiere kahana kalo to wacho ngito Christmas e makare onyisa kanyo ni wang' ni obage ka bendo nano korwako mana ji mondo yuorie Christmas. Naftali okero kamano wacho kanyo ni ntiere Awendo sub county kendo ratil donyo ni yo makare kata kamano wacho kanyo ni ntie kaka okiwiny makare ruoth mondo mi chang makende. Waikre uru winjo twaka mar ker kiny. Nano kanyo ka bende Uru Nyambok kantiro Oyugis dala wacho ni wach loko pend chike mapacho ka koro to oromo it jopiny mane pache enoso modhi. Mano kanyo Reverend wacho ni en bende entiere kodwa chendo koya riruta kendo wacho ni chendo ni chopo ne yo makare Sipano Dotia ni kanyo rafiki wod Ligala Kabiero kantiere Kaole Matopeni wacho ni bende entiere kodwa kanyo yo makare Onyango Kevin aneni mar Kungu Kanya Doto wacho mbanyini wacho ni chopo ne yo makare ka entiere Ndhiwa sub county Homa Bay kanyo. Wilson Ouko kantiere Nyamasaria village Kisumu county ni kodwa chenro. Eriko Keo Kizita ni kanyo wacho ni wan kanyakla kato mar Madhenge kato ani kanyo makare iwacho kanyo ni into sirikand Kenya kwanza ukiunene katio ni makare kendi wacho kanyo ni wagnyisa mama u manomeno chuka kod jo Madhenge te ni yiro ne gimos intire Nakuru Kabaraka Ramogi TV chopeo makare. Michael Nyoka aneni kanyo in bende iwacho kanyo ni intiere kodwa chenro ni jaber kidogo bende wacho kanyo ni en bende oseiworo keto
to kao mana kombe kanyi chendo ni maratil. Stephen Otiwa mano mwalimu bora kantiere Sindo Suba wacho ni entiere kodwa yo makare. John Dengani ni kanyo ka entiere Sonu ka gi Paul Simita bende wacho kanyo ni en bende entiere Kajiado. To Ramogi wacho ni egino mung'eyo kendo wacho ni ruoth omede tiyo to linga nyakoro mga jongo yo matin kete mana kera Ramogi TV oduogo gi weche mathoth mana bang' dakika machuok med go kodwa mbaka wawinjie pachi anyako tendo gi mago mwaikoni odhiambo makawuono. Ma en Ratil. Je, ulijua kwamba unalipia maji zaidi unaponunua softener ya kawaida badala ya Downy Concentrate? Downy ni concentrated zaidi. Kwa hivyo, lita moja tu ina freshen na kulainisha nguo kiwango sawa na lita 2.5 ya softener ya kawaida. Usilipie maji zaidi, lipia kuwa freshi siku nzima. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. They are flying and crawling insects when doodles. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for deep cash prizes from low stakes. Shabiki.com. Erokamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV nyakoro mga juanga ruakini machiegni nyadichiel kendo wamedo yudo wechego manyien. Min odogai mar ODM Raila Amolo Odinga koro uwoka tung mosuo gi moko kuom josiasa e piny Luo masani bende koro wacho weche moko ma ok odhi kare wi Raila Odinga bang' kanorem yudo loch mar piny Kenya yiero maduong' mano obagi e pachoka dwe mar 8. Ali Abich miyo waler mathoth koya e kaunti ma Homa Bay. Minodogai mar ODM Raila Odinga, Mama Aida Odinga osemalit mokalo, josiasa moko e piny Luo, masani koro wacho weche ma ok odhi kare wi Odinga, ahinya to yoro tudruok mag mbui, bang' kane orem yudo telo mar piny Kenya, yiero manobagi tarik 9 dwe mar 8 higani. Ka okoni nitie josiasa moko, masani koro wuoyo marach wi Odinga kod familia ne, to e kinde mag campaign negisiko ka gitimo limbe pare kaachiel kod apise. Inwan ka iwuotho mwageno gi nyima mwageno motegno mosomo maber tiyo na tich bar aywagra ni ywagori ilombori ihombori ni mondo mi yege moro ni ywagori ni chuo wadu yawa anu ubara ndasi moro ntie kama nyicha oda office na entie taeto bukore I get what went wrong. Mama Aida ne oloso e gweng' mar Adiro e kar chud bura ma Homa Bay town e nyasi mar alam mane obagi ne human rep ma Homa Bay Joyce Osogo kama ne okone josiasa ma kamago mondo many gik ma ginyalo timo manyalo konyogi kaachiel kod familia gi ma ok siko ka gilondo piny kod nying Odinga kaachiel kod familia mare. Dwar gi minyalo timo itim ispith go family ni ipith go dalau mondi ti ni jo Homa Bay without woe sakasani ni kimono no biro ni Facebook ni koro ni woe Facebook. Shame on you, shame on you. Igat maduong mature man
who went to school. Dibed gabedani kishungo kinyi. Nera inatimo kama. Kumachielo bende, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne okwedo mokalo timbe mag njore ma osebed ka itimo na joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri e kaunti ka okoni kaka jotelo gitimo ma ginyalo dwoko timbe ma kamago chien. We have seen several incidences of gender-based violence. Our children are being killed, families are killing each other, fathers are turning against children. What more we need, this issue is a matter we must condemn. But not just condemn, we must deal with it. So as a county government, we are going to start soon to talk to our people. Ka jotelo mamoko e kaunti manoyuoro e kinde nyasino ne osingo biro tiyo kanyakla mar dongo kaunti ni. I have launched a community-based organization for the Greater Achuonyo that I gave to Karachuonyo. I am launching another CBO before Xmas or before next year, constituting of 5 constituency community-based organization. Na ninahakikisha ya kwamba niko tayari kueneza kazi. Ninaomba ya kwamba president wetu, kuna vitu mingi alikuwa amesema, hatuoni vile zinaenezwa. Tunasema hapana, tunataka kazi endelee. Alia Beach, Ramogi TV, Achel Koda Pise. Haya. Ramogi moko kuom MCAs e od bura ma Migori dwaro mondo weg kembe ma kunyo mule county no oketo kumba mathieth ne jogo mag bende gindiko mago matie kuonde kunyo mula. Bende gidwaro ni kembe go ondik jotich kaluwore kod chike matao ratiro mag jotich mapachoka kaka Jojuma leronwa. Kuondego mag kunyo mula e county ni ma Migori koro sebedo kuondego mag nweng'o mag oganda mathoth. E seche magitimo tijegi girado kod ageta mopogore opogore ma oting'o hinyruok kaachiel kod wito ngima e bwo bugni. Serikali inafaa waangalie jambo hili ili wajue ya kwamba raia pia wanategemea uchimbaji hii mdogo mdogo. These people, they don't take care of the safety precautions. Gino mose yangore eni thoth jogo bende tie kuondegi mag kunyo mula ok oseber ka ideo ngimagi gi joko bende koro ndikogi wira ni kata mana kumba mar thieth koro ok migi. And one day I went there mapiwanga potho chwer. Piwanga potho chwer. Ng'ato wa South Africa kata UK kata America to mikech en gi pesa to biro tudore gi joma dongo manie ground kanyo to jogo kao kembini gi ka gibedo very dirty things. Kuro wuon kambi to ni UK to proxy to ja Kenya. Kuro proxy ematiyo ka. All employees must be covered with the National Hospital Insurance Fund. There is no safety. The noise alone, which comes from that, the ballistics, gives even blood pressure problems. Moko kuom MCAs e county ni ma Migori wacho ni saa koro chopo makembego mandiko ji mopogore opogore e kuondego mag kunyo mula ni nyaka koro migi okumba mar thieth kaachiel kod kata ndikogi kalure kod chik. Will follow and seek for legal redress on behalf of my people, and I will escalate it to county assembly. Osebedo gima bet tek matin nikech kimule kitero kakimedo to lweti kaka lweti tetni ne kala en live wire, so it's not been very easy. Ywak bende koro nitiere e yo ma bende koro piny owacho koro chiwo lesen ne kembego makunyo mula. Joma dongo ma onego bed ne konyowa safeguarding these things. I have a lot of interest in it. Iyudo kikelo gimoro e bunge ka ne mondo kal tikwongi penjo to gini artisans matindo tindo manie ground kacha to ere kapok wamiyo ng'ani license, ere kaka ng'ani japiny to dhi konyore gini. Sisi wenyeji tukienda kutafuta maleseni bado tunaambiwa bado kuna mambo mengine hayajakamilika ili maleseni yaanze kupeanwa, lakini hao wengine unaona ya kwamba wanakuja wakiwa na hizi maleseni, hatujui wanatoa wapi. Chike mag kunyo mwandu ma e bwo lowo e pacho kae wach ni ngima jogo matiyo kuondego nyaka koro ng'i makare. Kata kamano mae koro pok oketie tim e kuonde mag kunyo mula ma opogore opogore e kaunti ma Migori.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Yena duki Siaya nyako Ramogi Juang, County ma Siaya en achiel kuom counties manie alwora ma Nam Lolwe, kendo achiel kuom counties ang'wen makaluwo. County ma Siaya ni kod huma kaluwore gi kit thuondi ma osewuok e gwengego e rang'iny mopogore opogore koriwo koda ka somo, siasa, tuke e kind mamoko. Mak mana ni ng'ur moko to pod nitie mar ka bende dongruok mar county no chopo e rang'iny moromore kod nying ma en go nyaka ne tend loch gwenge donji e higa mar 2013 to kata motelo ne mano. Jalieta menyo chal mar dongruok mar Siaya. Wende osegol mapako Siaya. Mosenindo Musa Juma, jangolo marahuma nowero Siaya Kababa. Wendno manoting'o nying Siaya malo. Penjo maduong' en ni bende Siaya nie rang'iny mar dongruok moganda ma pok ochopo e kaunti no ni gode pachgi. Picha mane ma jogo madonjo Siaya mokwongo romogo. Siaya kidonjo, Siaya ikeni donjo, ikeni isekalo Siaya. Sigana igoyo gimomiyo Siaya okrure gi dongruok. Joma ywak no ni thurwa inego ji, thurwa yiero ji, na kwaro da mago gin mana believe ma joketi chunygi. Duguru dala uged. Boma ma Siaya ipako kendo iseyo e okang' marom. Kaluwore kod dongruok mare, ahinya nyaka ne loch mar kor gwenge chak tiyo e higa 2013. Adiya Siaya to osechidongore, to pok odongore maber ahinya kata mapiyo piyo. Odongore lakini odhi mos ahinya. Siaya masani ok en Siaya machon. Kecho tuo fo kana riembo pickup Siaya kocha tayudo ka ne en bungu kaka indiga den ka. Ne en ga ina bungu miole kuoyo ne wan kambi mon nyaruoth olo kuoyo kanyo moloka loka bungu. Grofa ne wan ga achiel. Sani grofa sani neno kichopo ka cooperative nitie, Siaya center nitie. Roundabout be nyogi kelo kama mapok waneno ga nyaka nene. Nyaka ne telo mar kor gwenge chaki. Nyaka higani pok omenda ne kaunti ma Siaya kanyakla oseromo bilion 39.5 kwa kuom piny owacho mamalo. Usuru ma kaunti osechoko oromo bilion 1.7 kod hola ma kaunti yudo ma onge nyinyo oseromo bilion 3.3. Dongruok matimore mos, jodak moko tudo gi bedo ni onge ohendni madongo matimore ka giwacho ni Siaya owinjo wuoge keto genogi e osach jopuonj kende. Jopuonj ne wategemea chon, ne miwa msara, to jopuonj loan moko manobiro nyalonde moko mihole gi. Nochamo msach gi te, jopuonj ng'engi tiyudo ga msara nil. To Siachwa kae, onge kambi mora mora, mantiere kata manyalo miyo pesa circulate e taondwa kaendi. Onge gima kelonwa pesa. Wan mana gi jopuonj kende gima wang'iyo ga ni kochamo msara ka pesa bete i Siachwa ka. To ka jopuonj pok oyudo msara to pesa onge i Siachwa ni. Kopogore kod jopuonj, ohala machielo ma giwacho ni ng'eny e bomano en mar otende, kata bed ni tok midhusi ma Covid moko kuomgi pok ochier. Chakre Covid, hotels otho. Hotels otho kendo tho ma joma nindo onge, jowuoth onge, joma chiemo onge. To kotho ka kotho no, to tiende ni kuonde wabro tho te. Gimedo ni achiel kuom dongruok madhi miyo boma ma Siaya kod kaunti no dongore e okang' mamalo en chiro pur e puodho ma Dominion. Piny duto dhi gik ma dhi gi chiemo. Chiemo kosebedo ka onge, piny tek. To Siaya koripo benu aonge chiemo, kech Siaya wan gi swamp maduong'. Moingo counties te, wanyalo pidho sa region. Okwadwar no bed kaka wasebedo. Ma kaen pur kata en lupo to ayudo mana yuto moromi mana chiemo modiochieng' achiel seche moko be okoromo. Koro wadwaro gimiluongo no value addition. Dongruok mar bomani ichaki tudo gi apeini moluore manyaka sani to thothgi oselosi, kata kamano giwacho ni mae pok oromo. Ndara mose med kata mose gine moko Siaya ka nitie, wano nitie kata ma wuok Siaya kadhi Bondo. Nitie maobe no kete ma wuok Siaya kadhi Nyadorera mwalo, to madhi nyaka Okwalo Gunja. Kuom ndendigo gikonyowa, kata kamano joma loso gi pe oket maber. Ndara mowuok Siaya kadhi Luanda, ndara no osebedo marach seriously. To ndara naneno ka pen ne nyalo yawe,
to nyalo kelo tich bedo mayot nikech ndalano sani mondo odong bomano kowacho ni osebedo kendo ohala timatima nikech happy mar odiochieng' en mari. Dongruok mar boma ma Siaya en mano ma jodak kanyakla kod welo neno ni osedeko. Kata kamano, gin kod geno ni dongruok maka kod kacha mosebedo katimore biro yaw thuolo ne joket mwandu mondo dong boma ma Siaya e okang' mowinjore. Jailieta, Ramogi TV, Siaya. Nyakoro mugajano kanyo ka rafiki wuod Ligala Kabiero wacho ni ento mor kod Siaya gitinde ber mokalo mano rafiki wuod Ligala Kabiero. Kwa dhi mbele teri nyake kaunti ma Kisii nyakoro mugajwang kama lwenja piny gidore tend kaunti ma Kisii kin Governor ma Kisii Simbarati kod Senator ma kaunti no Richard Onyon Kama. Bende wacho ni Governor Rati tiyo marach gi apisi ka kodeo jotije ma kaunti no. Ero ma jotelo ma Abege Tutu mar sumo paro mano bagi mosocho jotelo ma Kisii kotelne gi jaod bura ma kono Anthony Kibagendi kod jaod bura ma Kitutu North Jafeth Nyakundi osingo ng'anyo kendo balo gi Governor no ponono ni odhi mbele gi riembo ji tich masane dhi mbele kaunti no. Kolka kore Governor Rati osingo dhi mbele gi mano mowacho ni yore mitiyo godo gi josiasa itiyo marach gi omenda mar kaunti no kosingo dhi mbele gi dino rode mag kuo e kaunti no ma Kisii. You gave letters of employment last week. We will support you, Mr. Governor. If you do an excellent job, we will guide you, we will advise you. But if you don't listen to us, we will walk away and we'll start planning how we are going to remove you from power, whether you say you have money or you have no money. Tulimpa kura zaidi ya 71,000, lakini sasa anachukulia na madharau. Watoto wetu wako county, he has demoted them. Anawavuta kazi. He is parading them. Anawadharau. Ukitaka kujua how to manage people at that level, saa ingine nyenyekea hata wewe. Hata ile wakati alianza hii vita, tulinyamaza. Tulisema, these are genuine reforms, let's allow him to do his job. Lakini yeye akaanza kuvictimize watu. For the politician, please give me room to work for the people. I cannot engage in the business of you waging war in your clans. I'm not targeting any clan. But if you are a ghost worker, you are coming from Bogetutu, I'll deal with you family, even if you have a godfather. You must work. This county, it has 6 clans. It has 9 constituencies. Every constituency must benefit from the county government of Kisii. Kapodwa manyoni counties ma pacho kanyakoro mugajwang ateri nyaka Uasin Gishu kama Governor ma county ma Uasin Gishu Jonathan Lim ogolo chik mondo miolor bache duto mayudre e kuonde dak mago mantie alora mar boma ma Eldoret. Wacho ni bache mayudre kuonde dak koro kwan gi medre pio mokalo gino mawayango ni rocho timbe rawere mago modak e alora go mathoth gidonjore tiyo gi yedhe mameroji. No webwa ma Eldoret kama oko tend kanise kod jonyuol mondo kaw ting' mar puonjo rawere kaka yore songi mage. Taji kila moja. Hivyo basi kuna clubs nyingi zimekuja hapa Eldoret, night clubs, na kuna nye zimeenda mpaka kwa residents za watu. Hiyo nimetoa amri zifungwe mara moja, kwa sababu inakaribisha shetani kukaribia watu. Na unajua tusipokuja kuhubiri wahubiri wenzangu hapa, shetani atatukua nafasi, vijana wetu wanapata wanakuja kule mbele. Nyakora mugi tiyogo gi apisas go emayo gi lopegi. Gidwaro piny owacho mondo donjre kendo resogi e chiedh nade no ma oserado kata osedaro moko kuom familia mawuok e gwengego. Na makaburi tumejenga, na hata vile tulijenga hizo pillars si ya jana ama ya juzi, imemaliza karibu mwaka mzima. Kama walikuwa wanajua ni yao, mbona siku ile tulikuwa tunaweka hizo pillars hawakuja kungoa? Mbona ni leo? Na achana na mambo ya ardhi. Ile inatuumiza zaidi ndio tukaamka kufunga hii barabara. Wakikuta mtu akiwa kwa nyumba wanafunga na kifuli nje. Ni wanajeshi aina gani? Ni wanajeshi ama ni wahalifu? Tunataka kujua ni kina nani. Na kama wanataka kufanya kazi
kazi wafanye mchana, si usiku. Nataka rais akuje mpaka wapi? Mpaka hapa. Akuja atuambie sisi mahali tutaishi. Kwa sababu ni hao ndio wanasukuma nini? Wanajeshi hapa. Sio eti ni watu ndio, sio wanajeshi ndio wanakuja hapa. Kwa sababu wanajeshi wanakuja kufanya kazi wapi? Wanakuja kufanya kazi hapa. Watu ndio kuna mtu amewatumia hawa. Sio eti ni hao ndio wanakuja binafsi. Hii masaa ile walikuja hapa. Walikuja hapa kitukaa saa 8 usiku. Hiyo ni wizi. Wakafungia watu ndani ya manyumba. Haya na wakuja akafunja hizo mani yote mnaona hapa hii nyenala hapa hii. Na hii mafenzi yote. Tunataka saa hii hiyo wanajeshi wakuja hapa dharani mchana saa hii. Kwa sababu tangu tukuja hapa 6 hatujatoka hapa na hakuna mwanajeshi hata mmoja amekuja hapa kuongea kusema mbona mnafunga barabara. Na hapa claim ardhi yao na wanafaa waende kwa mamlima huko, wanajeshi wa train huko kwa mamlima. Si kwa raia, kambi wako na kambi huko ama wakae kwa hiyo kambi yao. Ramogi were bura mawuok kindo Masai no yore nyasi matukera were maidendo kaka Masai Olympics maubagi gweng makimana county Makajiado. Jokeyo ne alora yango ne gisira nyasi no haka chiel kuom yore mag reso sibuoche makinde mokalo na inego girawere kaka yorwakogi e bedo maduong' ka giwuok e kidieny mar bedo yawuoyi matindo. Wycliffe oko miwaler mathoth kotende kod wachno. Wende mamit makito ganda dhod Masai yawa yanga nyasi. Nyasi ma ibago e gwenge ma Kimana mayudore tie got ma Kilimanjaro machiegni kod tong' piny Kenya kod piny libamba ma Tanzania. Nyasi go mariwo kanyakla rowere mawuok e oganda mag Masai ting'o tuke ma opogore kaka mano mar batong, tuk chikruok, piem mag ng'wech e kind tuke mamoko. Hii Masai Olympic imetusaidia sisi community kama hii rika yetu ya Warani, sababu awali tulikuwa tunaenda kuenda wanyama kuua simba kendo donjo kata e keny ne chuno gi improved community benefits and employment through the community ranger program has had a huge impact on the lion population, and it's one of the few areas in Africa outside of protected areas where lion population is stable or growing. Wanyama sahi wanatembea na sisi, wanatembea na ng'ombe na tunakula mahali moja, ng'ombe anakunywa maji mahali moja na wanyama, na tumeona hiyo ndio faida. Hiyo ndio faida sahi tumepata tofauti ya wakati huu na wakati mwingine. Ka opogore gi mich ma imiyo rowere mowuok joloch e tukego, nyasigo bende isiro gi duol matayo ng'wech e thurka ka giyango rowere mani kod mich kata talanta e tuke mag ng'wech. This year we have an enhanced partnership with Athletics Kenya, who are here today, and slowly over the forthcoming years we hope to embed it into Kenya's athletic program and use it as a path for talented athletes that generally don't get the opportunity to receive an opportunity for training and hopefully possibly a professional career. Mana kako gini mamoko, nyasigo matimore nyadiriyo higa ka higa bedo rapar ne rowere mawuok e oganda jo Masai ka giwuok e rang'iny mag rowere nyaka mano mar chuo makoro yienegi donjo e keny. Wycliffe oko, Ramogi TV. Nyakora mwikoroto wa wamenyo pautuke kama jaten migao matuke ababu na mwamba kachele governor ma county ma Uasin Gishu Jonathan B noti molimbe mapoya lap makipchoge keino magedo mare osebedo kadhi nyime county no kano wuoyo gi jofwambo weche kata jofwambo bang' wuothe alabno na mwamba onyiso buok mare ka gedo no timore mos mokalo lero ne jago mano miyo rak mano mar gedo koro tima piyo mondo mi otiek gedo no. Benen lero ni nonro onego tim ka komenda osetie gedo mar pauno korrekto governor ma Uasin Gishu B no wacho ni gedo mamos mar pauno osema jotugo ma county no thuolo matiyo gi pauno ka jochulo osuru ema koro winjo matek bang' alabno muonyo pesa mathoth nyaka ne chak gedo mare. Yeah, this study is too important. This is a very important facility. This is Eldoret. This is the heart.